Kaunti ma Kisumu otelo ledhi mar kwalo agulu mar okumba mar thieth mar SHA man kaluwore gi migawo mar thieth makoro goyo marufuku thieth ka itiyo kod okumba mar SHA e ute thieth ma ok tin ne 30 e kauntis mopogore opogore kama oriwo Kisumu kod Homa Bay. Kaka Judith Omoni lero, moko kuom ledhi ma ute thieth tiyo godo e kwalo SHA oriwo kawo jotuo madok pacho kendo loko oboke mag thieth ne gin jotuo maninde osiptal ka bende ichuno jotuo ma ok owinjo bende rwake ward manindo mondo mi odag kuom ndalo ka koro giwuondre ni ok nyal thiedhgi ma gidog pacho. Nyaka sani maromo siling milion 100 oselal e mibadhi ma kamano. Higa pok orumo nyaka ne nyuol nyathi manyien kowuok kuom okumba mar thieth machon mar NHIF nyaka e okumba mar thieth manyien mar SHA. Ne en lokruok mane owinjo ler it ji e wi mane otisi kaka mibadhi mane okwako okumba machon mar NHIF. Kata kamano nyaka sani yangore ni piny owacho osewito ma ok tin ne milion 100 e ledhi ma ute thieth osebedo ka odonji kendo ma gitiyogo e okumba manyien mar SHA. Wach ma jatend migawo mar thieth Aden Duale mane loso e kaunti ma Kisumu okwedo ni ok bitimore ka oneno. Lakini leo mimi natoa onyo. Leo asubuhi nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claims. Kaluwore kod maling'ling mawuok kuom migawo mar thieth, ute thieth mawuok e kauntis kama oriwo Kisumu, Bungoma, Busia, Kilifi, Mandera, Kajiado, Wajir kod Homa Bay mibadhi ni okwako. Kaunti ma Kisumu kende oting'o ute thieth 7 ma omar ratiro mar chiwo thieth ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7 leo asubuhi. Nimefunga Bungoma, nimefunga Busia, nimefunga Nairobi, nimefunga Kilifi, nimefunga Mandera, nimefunga Wajir, nimefunga Kajiado, hospitali 35. Thoth ute thieth gi loko oboke mag thieth mag jotuo madok pacho kata outpatient claims kendo chwalo otesegi kaka jotuo ma orwaki mar nindo e osiptal. Gichuno bende jochiw thieth mondo orwak jotuo ma ok owinjo rwak mar nindo e osiptal. Ka jochiw thieth bende riwore e ledhi ni bende jotuo mabandia kata ghost patients ithiedho e ute thieth go. Kama wewe ni Mkenya na utumiwe na health facility ili wapore pesa ya SHA, kesho Monday I am sending a number of files of health facilities to the DCI. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni osetudore kod obila mag okwach kich mondo mi ochak timo nonro kendo ji ma oyud ka odhi ataro kama oriwo jotuo, lakteche kod weg osiptal biro yudo kuma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV.